Penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Chenro ma kawuono biro ni kowuok e studio wa ma Kisumo, kendo mor mokalo ni wendo wanitiere e studio ka. Adhi miye thuolo makende mondo mi onyiswa ni nyinge en ng'a, en wuod kanye, olony e weche mage, to gima daher mondo mi anyisi ni nitiere kod lony mang'eny mokalo ahinya e gima wadwa wacho odiechieng' ma kawuono. Omiyo kuom thuolo matin wadhi bedo kod e studio ni, kawie thuolo mondo mi bed piny mondo ipuonjre iwuoge kod achiel ariyo adek. Machiegni penj laktar. Erokamano Ruth kuom gwela mondo abi awuo kodu kawuono e program mar penj laktar. Amoso uduto jo Royal Media Services gi Ramogi TV. An iluonga ni Ngire James Wilson Jaguga, asa kwa Bondo, atiyo Kisumu ka e mbalariany muzima matiego jok masomo kos mar laktar. To watiyo koda Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ma iluongo kendo gi nying mar Russia. Kawuono wan gi twak monego wapuonjre korka gima Kisungu wacho ni ovarian cyst. Onego wachaki mondo wang'e ni to ovary en ang'o. En kuom dhano mane. Ovary en dag tong' mar ng'ama miyo. To ka omak ich nyathi wik mar 6 Gabriel kanyo bang' mako ich, dag tong' osechako losre. To obro donga donga nyaka ochiegi motegno. Ka nyathi onyuol manyako, newborn baby, tong' mapod yom miluongo ni primordial follicles nyalo bet 1,000,000 minyuolo go nyathi manyako. Ae kakodongo mos gitegno mochopie age makoro ochiegni donjo e ria, pre-puberty, or nyaka ochopie e ria kar higni 14-15 kanyo. Tongo koro osetegno kendo giduogo chien. Ginyalo bedo e kind 500,000 gi 400,000 kanyo. Koro tongi ok gimedorega ka ng'ama nyako dongo. Gibiro duogo chien komedo tegno nyaka chieng' moro oae ria kochopo higni manyalo chopo kata 45, 8, nyaka 55 kanyo. Ka koro tong' orumo to koro ok onyal mako ich. Dag tong' ema golo kodhi. Sama gisetegno kama miyo oriwre gi ng'ama dichuo, to kodhi moa ka dichuo koriw gi moa ka miyo, to eka nyathi losre. Koro ma en process mwawacho ni normal. Tong' kosetegno onego bed ni giwuok e dag gi ka dwe ka dwe to gigolo kodhi. En e control miluongo ni hormones. Hormones gichakre e ubongo. E ubongo kanyo nitiere kamiluongo ni hypothalamus. Hypothalamus kanyo golo hormones ae gidhi e anterior pituitary e wi ubongo. Koa kanyo hormones gi stimulate ovaries, dag tong'. Koro channel ni mwaluongo ni hypothalamo pituitary ovarian axis ema control cycle mamiyo ng'ama miyo yudo remo dwe ka dwe, ogolo kodhi, to kothegi kopidhi to nyalo kelo ngima mar dhano. Hormones mawuok e anterior pituitary nitie mwaluongo ni follicle
stimulating hormone. Follicles gin tonge mapod tindo ei od dag tong ka. Koro gidongo to hormones mowuok e wich malo ka stimulate gi. To gi mature. To ka gise mature, to koro nitie hormone moro mibende iluongo ni luteinizing hormone. Ene ma koro miyo ung'eyo lemo mosechiek motuo mobarre koro keyo kodhi. Ene ma koro miyo tong' ng'ama miyo ni yawore ni pwap to golo kodhi. Koro hormones gi nyaka ti. Koro ei tong' ka bende nitie hormones moko ma bende iluongo ni estrogen, iluongo ni progesterone. Gin ma gibiro miyo komak ich to progesterone dhi gi tich nyime. To estrogens bende pod biro betie to different levels. Koro adwaro ni mondo wang'e ni to ovary no en located kanye e dendwa ka. E bwo pel. En gin ariyo. E bath mfuko kuchako rango ka duong' ng'ama miyo, cervix, kanyo e uterus, mae ovary, mano fallopian tube. Kaka gineno maberno. Koro tong' gin ariyo. Dag tong' Macha maber. Dag tong' gin ariyo, Professor, eh? Dag tong' gin ariyo. Yes. To tonge manie igi to ng'eny. To ng'eny mokalo mana kaka ni wacho ni seche momaki ich nyathi manyako kanyo yudo ka entiere kod tong'. Tong' ma karibu nus milion. Nus milion. Koro kaka omedo dongo e kaka gimedo dok chien. Gimedo dok chien komedo kod anyuol. To tong' go bende wuok. To hike bende dhi. Yeah. Koro seche mwantiere kod dag tong' ariyo magin ovaries ariyo, Prof. Aneno ka wantiere kod healthy ovary ma en dag tong' maber. Macha en dag tong' ma ntiere kod cyst ma bende duoko wa e twakwa mar ovarian cyst. Kowacho ni cyst ka wang'iye e picha ka Prof, taneno ka gima en gimokuot. Ok ang'eyo ka cyst en kuot kamano koso seche mwacho ni ovarian cyst wacho ni en ang'o? Cyst en ang'o? Cyst en kuot e del. Kamoro mora del kuot to ting'o pi. Seche moko ting'o pi to riwre gi gik moko chafu moko machalo kite. Seche moko nitie kata yier wich leke kwa bro rango cyst moko ma bende betiega. Nyalo yudo kata fat e iye kanyo. Lakini nitie cyst mwawacho ni normal ma kawaida. To nitie cyst mwawacho ni mag tuoche. Koro ng'eny cysts. In fact, incidence mar ovarian cysts iyudo ge 20 to 30% mag mine manie reproductive age kochakre 15 nyaka 49. En gima common. Eke kaka cyst ma normal gi gibedo formed. Kalure gi hormones ma wacho ka. Sama follicles gi dongo to gipong' gi fluid. Especially a phase mokwongo mar follicular phase. Fluid gi onego dog chien ka mama ni ose golo tong' mose dhi e dwe. To cyst gi nyaka bedie. Size mar cyst mabiro normal. Manie follicles phase ka waluongo ni follicular cysts. Second phase nitie waluongo ni luteal phase. Sama koro tong' no ose barore, dag tong' obare mi tong' owuok. Oyudo tich mar loso nyathi ok oyudo. To kako barre cha koro level mag hormones ema lokre. Koro onego bed ni en gima timre dwe ka dwe. To cyst gi size margi ok onego kadhi diameter centimeters 2-4 kaja. Jomoko wacho ni kata bich. Ok onego gibed madongo. To iwacho ni kagir kirage. Moko nitiere ma chwere achweya. Mabedo madongo. Bedo madongo. Ng'eny gi to dok chien. Tachiel moro kata ariyo moro nyalo bukra buka ni en koro dongo. To nego
Kapod otin size ma ok duong' en kare. To kobedo maduong' to koro rach. Nikech sama koro bedo maduong' no okelo shida mwaluongo ni complications. Complications mage monyalo kelo. Onyalo kelo complications ni periods ni nyalo bedo makoro irregular chabla. Nyalo kata lal seche moko. Onyalo keto kata bleeding mang'eny. Ni koro hormone ma control cha koro ketho. Koro nitie mwaluongo ni follicular cysts, corpus luteum cyst. Kalure gi phases mar follicular growth to gi mar corpus luteum, second phase. Koro cysts gi normal. Unless nigi gidongo. Migi chopo kata mna centimeters kata mna par kata gi wiye, lakini kosechopo 6 to ok dogi to wabedo wared. Nikech duong' neno rach nyalo kelo shida. Koro cysts gi gibedo formed kalure gi hormones ma regulate cycle mar ng'ama miyo. Iluongo ni necessary evil. Cysts moko wuok manene onyuol goji, congenital. Mano koro wanyalo wacho ni ma debede ni oringe anyuola, debede ni onyuoli kode anyuola kamano, koso ang'o matimo. En shida moro mane owuok ndalo mane development chakre. Iluongo ni germ cell stage. Yeah. Mapod ing'e ni after fertilization koro body parts chako losore. Koro gichako losore. Ako ni korka ovary kata week mar 6-7 kanyo. Gisechako lokre. Heart gi ribe ni chako kata after 2 weeks. Osechako. Nyaka koro gini chaka nyaka no yud the last part. Ka dhano koro dongo bedo motegno nyaka nyuole. Koro nitiere ma no shida ma nowuok ndalo mane timo development kochakore. Waluongo ni dermoid cyst. Nikech ndalo ma germ cell nitiere no, those very early stages wige mokwongo ibro yudo ka nitiere parts mawuok mabro loso skin, leke, adundo, waluongo ni ectoderm, mesoderm, endoderm. Gin layers adek mabro loso parts mopogre e dend dhano. Koro cyst mwaluongo ni dermoid cyst ni shida no wuok e early stages no. Ka dhano ne chwere. Ka dhano ne chwere. En iluongo ni dermoid cyst. En ube ka ok oduong' to ok okel shida. Ka ok oduong'. Nikech gin cyst ma ok nyal kelo cancer. Ok nyal kelo cancer. Waluongo gi ni benign cysts. Koro en kokelo shida, mkoro yange ogole, ibro yudo lake ni e iye, yier ni e iye, pien ni e iye, pien, fat cha bor ni e iye. Oting'o tissues mopogre makata kiyang'o migolo mitang'o ne ng'ato to wuoro mana ni to wuoro to denda oting'o gigi nade. Prof antiere ka kod picha moro. Picha ni so gin gi mar dermoid cyst. Wantiere kode entiere butika prof dermoid cyst mabende wacho ni biro ga seche ma skin, tooth, hair. En dangerous, en harmful. Koro ka wantiere kod ovary ma agenda dag tong mag ng'ama miyo prof ma iwachonwa ni normal ovary macha en ovarian cyst. Gima koro nyisowa ka nikech ni wachonwa ni cyst en kuot, koro ka en ovary en dag tong kacha to gimoro chuogore wiye ko kama wadbe wachoni en ovarian cyst koso ka dag tong no kuot te. Gini kuot mana gi oko ka koso nyalo kuot gi oko kende. Nitie ma kuot e iye, nitie ma kuot oko. Onyalo bedo inside kata onyalo bedo outside.
Wamake maka kanyo prof ka waduogo to wabudoge kidienje mar ariyo mar sister kata quote ma wacho no professor nyiso ni watere kod kidienje mopogore madaher mondo mi wang'e to gima dwani mondo mi maki ni gin gigo ka ok gidongo ahinya to gin normal kaka professor wacho koso kamano mak man ka gichako dongo mochopo centimeter 5, 6, 7 mochopo 10 kanyo koro nyalo chako kelo chandruok. Wamake kanyo ka waduogo to wadhi nyime kikisode. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo itado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Kapak Selector. Tunapiga. Idwa dhao dong. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama ilika polisi timang'o. Ka yieng' tachaga. Ibiro utenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Waduong' ne polis. Yes, Yuri. Stop it. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Donge unung'eyo gimoro amora matemo timo kae. Omiyo anasayo temane uru bedo gi yie. Bende yudo gimoro. Ifwenyo ni en ng'ano manintie gi kushie room no. Yes sir, donga naseng'isi. Chieng'no ng'ato ka ng'ato nodhi e room mare. Avinash no siep ni migen. To bende en adier ni en mokonya yudo adier mar gimoro amora kae. Ano kanyal yie gi lipodni. Indulge in the moment. Every spoonful, Delamere Real Fruit Yogurt. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Machiegni kendo penj laktar kwa Ramogi TV ngima en mwandu wantiere kod Professor Jaguga e studio wa Makisumo. En tuo chandruok mama ko joma mine nikech joma mine emanitiere kod dag tong. Opimo nwa kacha ni seche ma inyuolo nyathi manyako entiere kod dag tong, mantiere kod tong madhi mana $500,000. Kae to kwan gi dhiga ka dok piny kako medo sudo kako medo dongo. Chopo kama wuok eria makoro tong chal morumo kata modong matin to koro gin rudno ma ok nyal konya ahinya. Ovarian cyst owacho ni wantiere kod kidienje mopogore types go emane wantiere kapok wadhi e yweyo wachagi kanyo prof. Follicular cysts. Mago during normal hormonal function mar del. Gin nyaka gibedie within normal. Corpus luteum cysts. Intie cysts mabiro as a result of endometriosis. Iluongo gini endometriomas. Endometriosis en condition marach nikech okelo rem. En condition mabiro seche ma lining mar mfuko ma iye cha remo no oyudo yo mowuok. Koro kowuok onyalo dhi e lining mar fallopian tubes, ovary, onyalo dhi e intestines, onyalo dhi kuonde mopogore del. To sana iyudo kodonje e ovary, odonje e fallopian tube, cysts gi giting'o remo. Kalore gi remo mar dwecha. Mar endometriosis. Mar endometriosis. Koro gini iluongo gini endometrioma. Cysts ni iluongo ni chocolate cysts kalore gi kala mar remo manie iye.
o nitie cyst mabiro kalure gi inflammation, infection mobiro e ovary. Cyst moko biro nikech sami pek. Cyst go bende grow to gi persist. Ka ok gidongo to ich dhi adhiya nyime tinyuol anyuola ka ok gikelo ne shida. Koro e ovary ka cyst mawacho gi ma ok kel shida to nitiere growth cyst go nyalo lokre ga seche moko cancer to mano to kuro bang'e mano to kwa biwoe e joma kendo dongo makata no sa area cyst kendo ginyalo biro mwaluongo ni jok matiyo gi yien mag midwar ni mondo okony korka ovulation, jok ma ok mak ich nikech tong' ok bed released. Koro yien ma gitiyo go ka nitie moko miluongo ni clomiphene citrate mimiyo mine mondo omi tong' ma ok wuogi ni owuogi. Thothne gin hormones, Prof. Yes. Makonyo korka ovulation. En odwa resemble lech mane wawacho cha. Nikech seche moko nitie shida moko koyud ni ovulation ema ok take place gi reasons mopogore opogore. Koro wakonye mondo otimre. Koro seche midwaro ni mondo ng'ato makich timiyo yien gi seche moko yien gi bedo gi side effect. Mwako wacho ni ovarian hypostimulation syndrome, OHSS. Obedo overstimulated mi follicles bendo wuok mang'eny. Koro kata thieth mithietho gi yien makoro ovulation gibendo ne kata kithietho kodgi titang nikech ginyalo kelo overstimulation. Stimulation side misis bed mang'eny side as a side effect. Mano bende ginyalo kelo. Or ka in gi tuoche mag inflammation, severe infection moro ma in go fallopian tubes, ovaries bende nyalo kelo disease. Makitiyo gi antibiotics, painkillers to ruma. Inflammatory ovarian cysts. Ma ok en type achiel mar cyst, gin types mopogore opogore. To bende wachon wakacha ni thothne omako ga mine mantiere reproductive age kata mosewuok nyaka e ria kotenore kod hormones ma bende bedo stimulated kowuok e obwongo mondo mi gik moko timre, mondo mi ovulation otimre kaka Prof wachon waka. To kapo nono ni itiyo kod yedhe mag stimulation mondo mi tong' owuogi, ovulation otimre, nyalo kelo chandruok bende. Tiende ni kata kitiyo kod yien gi nyaka iti kod laktar molony mabiro pimo ni yath kaka dwarore, kochopo kama iweyo to nego beni weyo yath. Gimoro kanyo ni ka mose aeria to gionge ovarian cyst mwawacho ni simple gi. En ka koro oyudo problems ma gimoro donge tonge, dag tonge, to wa suspect na cancer. Jok mosechopo higni 60 kadhi nyime kuro. Seche go cysts te nikech hormones koro dok piny. Oserumo kendo. O kata dok piny oserumo. Odok piny kata oserumo. Koro kineno ovari moro mowuok ni ka ng'ato ni e post menopause higni mang'eny ti ichak na suspect cancer. Nikech gine mopogre. Another type of cancer mapok awacho en polycystic ovarian syndrome. Obende nitie imbalances e hormones. Kendo yudo ni hormones, male hormones kaka androgens ema wuok mang'eny. Koro kowuok mang'eny tibiro yudo ka ng'ama miyo no en gi cyst mang'eny e ovary, tibiro yudo ka yier ti kuome ka ng'ama dichuo. Yier ti e tike, yier ti e kore, iyudo ka duonde bende olokre, yani koro ochalo ng'ama dichuo. Iyudo ka okelo ni irregular periods. Seche moko periods ok bi dweche. En ng'ama bende dende ng'eny. Koro ma en waluongo ni polycystic ovarian syndrome or sclerosistic nikech iyudo ka ovary okuot to kendo otegno gi gik machalo gine ok oyom kaka kawaida. En to ok en normal. Ok en normal. Ok en normal. Ma kare del ogangore mang'eny, Profesa. Del ogangore kabisa. Del nyalo gangore gi gik mopogore opogore. Seche ma ng'ato winjo ang'o e dende kata seche ma ng'ato neno ang'o e dende monyalo chichi ni nyaka bedie ni onyalo bedo kod ovarian cyst. Ranyisi, signs and symptoms. Ovarian cyst ibiro neno ka sama koro chako kelo symptoms. Rem. Kosedongo ahinya iwinjo gimoro kokuoti e iyi. Iwinjo kata kichiemo matin. In bloated.
ibro yudo ka in remo chwer irregularly. Obiro to lal, oro nyalo kawo dweche moko kapok obiro. Inyalo yudo kata ka weight be koro weight ni medre. Chunyi seche moko nyalo lewi ka okelo complications. Complications kokelo to nitie rem malit especially okelo rem nikech seche moko omuoch o rupture. Ng'eni gimo kuot kata bor nyalo barore. Cyst be nyalo barore. In under pressure. Itimo exercise. Iringo or yudo accident or gimoro amora mokelo ni pressure ogine. Onyalo barore. Or onyalo twist. Kaka uneno kamoliere no. O twist nyaka fallopian tube. Koro yudo ligament. Ler mobiro omako ovary no gi macha. Sama koro duong' no ting'e no liero koro pek. To kaka igine onyalo timre ni. Koro onwalore no. Blood vessels, nerves, koro onge gima kadho. Strain. Rem. En emergency operation. Chalo mana ectopic momuoch. Okinyal wuotho gine. En gimiteri emergency. Emomiyo complication mar muoch to gi twisting. Kwase yudo no duong' to kwariti emergency. Igole. Iteri e surgery mwaluongo ni elective. Plan ni. Katiko ni okiwinj gimoro to sefweny nigo. To wakoni ni kikiriti. To jok motamre to chieng' moro biro kaka emergency. Buoga sa saya. Ma in under strain. Koro emomiyo kose duong' mokadho. Moko matindo kata ok walao. En mistake ni jomoko kose yudo ni cyst. Aseneno women mang'eny ovarian cyst. Nti jok wena ni surgery. Not every ovarian cyst idhi yang' ng'ato. Ok ochuno. Ok ochuno. Aseneno ji mang'eny mayuak ni an okona no dhi yang' wach na adier. Idhi yang' adier. Koro kirango kata scan tiyudo 3, 1.2. Mano onge seche moko ne en mana inflammation. Imiena antibiotics ti orito after 1-2 months osela. To koduong' to podi nyalo mi thieth magienda muonya sindano to wa observe. To kwa neno ka ok odog chien to koriko ni kikiriti masira. Odhi oyangi tigole chon. Koro rupture. Mago complications. Twisting. Ma en acute abdomen. Kata acute appendicitis, ectopic pregnancy. Gik masavia. Yani onge kaka ngitimri nyaka tero hospital. Maka ok gine to ibro yudo ka kama no dolre cha. Ochot kata. Otopa. Nikech koro dolore, koro supply mar remo ok chopi. To kamora mora mar remo ok chopi tho. To ko muoch, to muoch gi blood vessels be kuro chwer. Ibro chwer mi remo dhi mi iyud kata shock. Mi tho. Kendo complication manyalo biro gi sisa infection tasa, ginyalo bedo kata infected. Koro ko yudo infection to kapod otin to infection thiedho maonge surgery. Koro conditions mag surgery ni obarore, odwalore. Mano tiyangi as emergency. Complications mag ovarian cyst moko ma onyalo wacho ni irregular periods onyalo moni nikech sama periods go irregular, ovulation bende irregular. En chabla onge gi form. Onge gi form. Ma kiyudo ng'amo biro ni en gi irregular periods ni setimo investigations kise yudo cause to cause emi thiedho. Ka gidwaro regulation ti regulate. Ka gidwaro stimulation mar ovulation ti stimulate. Koro onyalo kelo infertility. Onyalo kelo infertility. Makoro kati dwaro nyathi to ok nyal yudo nyathi nikech ok nyal yudo kata kan inyuol chon to koro nyalo yudo the second one koro nyalo thagi. Koro mago complications nyalo kelo. Gima profesa nyiso wakanya kwa Ramogi Ajwang' mana kaka nanyisi kwa chako chendo ni en gima daher mondo ming'e ahinya kaponono ni in ng'ama miyo kata in ng'ama dichuo nikech thothne joma chuo nigi mine gintiere kod nyithindo manyiri gintiere kod nyimine gimanyalo bedo kod chandruoge kaka ovarian cyst ma wawuoyo odiochieng' ma kawuono. Prof wacho ni kapod otin to nitiere yedhe minyalo miyi maka gi kacha maka mana ni koduong' to nyalo kelo complications mang'eny mokalo. Ranyisi mowacho ni nyaka ibed ne motang'
en rem, kaka waneno ndike kanyono en sharp pain e dier ng'ei kata e pinyi. Iwacho kacha ni spotting en remo ma samoro nyoluwo wuoka kapok ndalo ni mag neno malo ochopo. Bloating tiende ni ka ichamo kata chiemo matin tiwinjo ka iyo siko fundore sate nikech koro gidongo gi pek, gidiyo gik mang'eny e ika. Kaeto chuny mating'ore, professor wacho ni mano bende nitiere fever, liet mar del kaachiel kod dizziness. Fever ni agi kanye prof? Ka nitie infection, koro temperature, koro liet, kako ni severe infection manitiere. Ema wacho ni koro inyalo thiedh gi antibiotics. Ema nokel chokruok mar del, nikech dendi temo gore gi infection. Kata kaka mano twist cha, to kokaw immediate action, to kanye ng'e ni kako topono, te kaka kudni maricho bende donje, infection donje, to temperature dhi nyime, nyalo kelo ni kata severe sepsis, makoro dendi lita te. Koro mago complications manyalo biro. Prof, pimnua ni kapo nono ni ng'ato oyudo chandruok mar cyst, kata jok mineno, jotuo mineno ahinya e kaunti ma Kisumu kata e Kenya, nikech seche kuonde mopogore. Chandruok mar ovarian cyst ong'eny marom nade pacho ka, ong'eny marom nade kuom minewa mag joluo kata mine mag jo Kenya? Masimpo gi kochakre 20 to 30%. E mine kochakre higni 15 nyaka 49. To ong'eny ahinya jok ma mostly young people, kata 20 to 35 kanyo. Nyalo yudo kong'eny. Ponono ni ineno ranyisi ma profesa nyiso wagi, idhi ire kaka profesa ma bendo lonye weche gi, odhi timo ni tests mage, kata odhi timo examinations mage mondo mi oket sei kata oket muhuri ni ma ato en ovarian cyst. Tiende ni diagnosis itimo nade? Kosetim diagnosis, thothne thieth osemulo nwa thieth matin, to obodonjane e weche mag thieth matut, kaeto bende wang'iyo seche minyalo, kata seche mido thieth, kaka inyalo ritori ka ponono ni intiere kod ovarian cyst. Ponono ni osetim ni thieth ma samoro gole, kata samoro thiedhe, kata size ne obedo controlled, onyalo duogo koso. Mago gimoko mathoth bire kidieny mar adek nyaka ramogi, omiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. People of influence. Happy International Women's Day from Viusasa. E piny ma winjruok manie kind joot osechako kethore. Okine kaka atemo e ngima okane nade ngima yitro amok tem. Joot nyaka kaw okang' mar kedo gi gik manyalo ketho winjruok. Ano ka bitiyo tich pidho ka tapidho nyaka nyithindi. Nyithindo go ok ni wene wuon gi kucho. Dichuo moketo geno ne ir jaode kale masira mondo orit winjruok e kinde gi jaode. Dibet ni keny ka ng'ato ne nyalo ng'eyo gima ng'ato en. Dikoro onge ng'ama nyombo. Yiero moro amora ma ng'ato timo nyalo kelo chandruok. Parri, ibede bura, iyalri, kineno kama gimidwaro, tibiro kono. Ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Kik bai.
This memorandum of understanding is not about sharing positions or winning elections. It is about the people and the interests of Kenya. Its successful implementation could inform the basis of steps toward the establishment of broadly constitutive and progressive formation for a stable country in future. Winjruok marwa ok en mar siasa kata pogo lemo mag piny owacho. Jatend piny William Ruto kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga osingo. Riwruok mar Raila gi Ruto okane pek moro bokane rach moro. Apuoyo niko pok anyal pingo niko nyaka na chak baki di nyaka sani. Development masa yudo onge. Handshake or no handshake, Kasongo will go home. Josiasa kod jopiny ogolo paro mopogore kaluwore kod ogirimiti ma okete kogno kod duond bura mar ODM gi UDA. Jod bura mag ODM ochotnegi lemo mopugno e komiti duto mag od bura mamalo. Machiegni kendo kane wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha ranyisi ma kineno tinyalo chich nitiere kod ovarian cyst. Gin ranyisi mang'eny mokalo ma ok inyal miss. Ang' ni winji achiel, ang' ni winji ariyo, adek kata ang'wen kata thothgi ibro winjo. Kisewinjogi ibo dhi ir daktari. Wachoga pile pile ni kiwinjo gimoro machiji e dendi to tem matek mondo mine laktar. Prof ng'ato biro iri entiere kod ranyisi gi duto te. Thothne itimo diagnosis nango nikech nitiere gik mang'eny mabende kuot e ich kata miyo ich kuot mamiyo ng'ama miyo nyalo bedo bloated. Weche mag endometriosis bende ni mulonwa kacha nyalo kelo chandruok. Mondo miket muhuri ni ma ato ovarian cyst itimo nango. Akwongo chako ng'eye gi hike. Osenyuol didi. Remo winjo nadi. Kaka ne wawacho cha. Kuot mar ich, irregularity, periods mabiro ma ok bi kawaida. Rem mabiro sama giriwore. Ma wawacho kate. Laboratory tests podi nyalo timone hormonal levels, lakini seche moko ka ok necessary to kitim investigations ma ok bi konya ahinya. Kasetimo physical examination mase examine maneno iye no bende kama rem bireno kata en koni korachiel ta anyalo feel kata size no. Anyalo feel gi lweti prof? Yeah, koduong. I feel gi lweti gi oko. Yeah. Mi itim koda measurements. Seche moko ikaw kalam igorogo. Ni ma kaka ochalo. E kaka orom. Anyalo kete kama. After that, itimo gimwa luongo ni pelvic examination. Gynecological examination. Manyaka bed sterile examination. Mang'ama miyo ogolo lepe mapiny. To kise clean maber titimo that examination. Tidwa feel uterus ni rom nade to inyalo feel koda those sides kuma kuotni. Podi nyalo medo koda measurements mari mondo ing'eni size ne rom nade. Chalgi kaka naneno gi oko cha. Kech ka koro ipimo gi iye gi lweti, what we call vaginal examination. Koro ibiro feel mo size no gi consistency mare. Ochalo fluid, koso en mixed, nitie kuonde moko machalo kite matek. Mano kisetimo mano. Telo mane ultrasound onge, mano roma. To kaka koro nitie ultrasound, nitie gimoluongo transvaginal ultrasound. Pod inyalo order for pelvic ultrasound or abdominal pelvic ultrasound. Mondo koro irang ka nitie koda moko bende. Ing'eni growth moko pod nyalo bede e ich kucha. Moko makre gi dag tong. Moko ka polyps. Koro idwa ni i exclude. Masami bitimo surgery, ting'em na ni en achiel. Koro kitimo ultrasound maluongo ni transvaginal mawuok ka, en ochiwo picture maber moloyo. Koro obro miyowa koda size, obro miyowa consistency, fluid manie chalo nadi, nitiere koda opogre sections nini. Kisemeko that diagnosis. So ultrasound
Transvaginal is the gold standard. Yeah. To put kata kitima mwaluongo ni pelvic ultrasound. Yuda ni en ovary. Once ni say diagnosis, ti say yudo sign, say yudo size ne, to symptoms ka bende yudo ka nitiere, and everything kori make a decision. Yengo kose mna yenda mwanya. Kata chuoya sindan. Ka en surgery to unge complications, ti prepare for planned surgery, elective surgery. To di ti yange ti golo. Operation no nyalo involve golo cyst kende. Ka en ngama pod diher nyithindo. To kendo kalore ni cyst no oko chamo dag tong ahinya. Seche moko se chame maonge kata tong madidong kanyo. Onge gimodong kanyo. Ka koro chuni ni gole agola te. Igola ngori golo ovary. Komo gineno. Kose njawni kabisa. To koro onge tiende weye. To ng'enyne ka pod ng'ama tin to pod dwaro nyathi nikech kata iwe mana tissues moko to pod biro donga pod biro na golo eggs. Koro seche moko itimo operation waluongo ni cystectomy. Igolo mana cyst kende. To ovary tiwe portion no. Konchiel ka ber to ber. Koro iweya weya. Koro kisetimo that surgery tigole, koro en kaka prevention. To ka o twist, ko se twist nyaka mo mako kada fallopian tube. To koro ing'ada ligament ni gi macha. Tigolo gite. Koro this side onge. Kumuluongo ni appendages mag uterus. Or adnexe. Koro kise golo gi. Koro koni udo. Konchiel no. Ka onge other problems. Imako ga maka ich kata nyithinda par. Yeah. Komudo. Prof, wabedo ga kod cases ma samoro wantiere kod ovarian cyst ovaries te. Yes. Gin koni to gin koni. Gin koni, bilateral, momako koni gi koni. Inongoni bilateral. Bilateral, both sides. Onyalo thago ahinya gi ng'ama pod tin ma pok omako ich. To koro watemo mondo wa conserve kaka nyalore. To ok diher mondo igol gite. Diherie mondo iwe kata tissues moko mondo dong kanyo tong' obio develop. Iwe gine. Kokethra ahinya to koro onge gima inyalo tim. Igolo gite. To ka konchiel pod nyalo we to iweya kono. Mak mana ni bang'e koro kako bro mako ich ka uterus ber gine. To koro mna gima luongo ni artificial reproductive technology. Makoro kata IVFs moko go mopogre. Ya koro eka kado mak ich nikech ka koro gol gite to koro onge. To those other systems, munyalo mako go ich to mago to kuro high technology. Yeah. To kochuno ni gol tigolo. Ka okochuno, itema hinya mondo at least iwene achiel. Yeah. Prof, adaher mondo miaduoki chien matin. Iyudo ni samoro ng'ama miyo ntiere kod cyst. To gisebedo ok gidongo, ok gitindo gine diere. Side effects kata symptoms ka ok nyisire ahinya. Cases ainago itimo nang'o? Ok ni omiye rem, ok ni omiye bloating, kata ka en bloating to en kadichiel. Cases ainago itimo nang'o? Koso te kata ni oyud cyst to en thieth, en surgery, en weche go duto. Wache to pana wache haraka. Nikech ndiji mang'eny health facilities mopogre and hands mopogre. Iwinjo ka wacho ni nitie mine moko mayuaka. Idhi yanga oyud cyst. Tako ni napana. Cyst no ben gi symptoms. Size ne to chalo nadi. Kwa yudo ni ena inflammatory. Cyst matindo gi. Iria shwa ng'ato. Ai seche moko kidogi bang' thieth. Ma onge yengo. Idogi go picha. Giduogo normal. Giduogo normal. Kik ng'ato rasi ni cyst one, bora cyst ni en pala. No. Oduong' ma longo ma ok inyal risk mondo obedi. Or okelo rem mang'eny, o twist or omuoch. Mipigno wuok, maremo chwer, makoro kibleed to nyaka resi koro. Seche ma ng'ato otimne yeng'o mar ovarian cyst. Samoro otimne yeng'o, to dwani mondo mi omaki ich thuolone mar
recovery kata seche minyalo miya mondo mi ochanga mondo ko chako tema ko inyalo ka thuolo marom nade to eri kako nego beno ritore e period no duto te. Oyangi ogol cyst o ovary to pod nitie. I recover igeng mako ich for at least 3 to 6 months mondo recover maber. Periods duogi ni gine kendo and da prefer mondo kapok oyieni mondo mak ich mondo watim gima waluongo ni hysterosalpingography mwayudi ni tubes ni gin open pod ginyalo tiyo. Yeah. And then ovulate maber. Nikech nitie risk bang operations ti gik mwaluongo ni post operative adhesions gin thonde mawuok mamako jambi ich moriwo uterus. Ibro yudo ka thol no dhi omako kata uterus kato dhi omako fallopian tube mano bang surgeries te odhi omako koda jambi ich. Koro yudo ni mano be nyalo ga kelo rem bang operation. Koro kalure gi thonde ma form gagi waluongo ni adhesions. Inyalo yudo ka complication mar surgery obiro. Koro and daher karweyo en yo system ni rigtariti bro mako ich. Onyalo mako ich tube moro makara nose and all somewhere moche gidi icho odhi omoke fallopian tube ectopic. Nikech en tube ma tuo nigi tuo iye ok onyal function kaka pile mondo transport ochwal mondo donje ka mondo mok kama ber koro moko kucha. Koro chronic inflammation pelvic inflammatory disease onego waneni wami thieth. Koro mane rehabilitation monego timni. Ok daher ni we yawe ani koro wasetieko koro dhi make ich. Ayo biro ni complication no kendo ka en ectopic to nyaka yangi tube no nyaka gol to bi nyalo kata thoe koko time makare koko time or inyalo ga rita to kare ne gise dinore. Nikech adhesions go seche moko kaka cyst nikani inyalo yudo ka gin bende gigawore gimako wiye kama tong dwa no wuogi to ok wuogi. Gichal ga nade tonde gi prof gin ga mbui gin ga kaka mbui to gitegno gingo mbui gitegno nitiere tonde go makata ki open ich tiyudo ka gidino makata jambi ich ok nen. Mano waluongo ni frozen pelvis. En opong gi adhesions en surgery marach kata jok mano osetim ni cesarean section or any operation mano gine tonde go biro yadh gi poko weny malongo. Inyalo yudo kata ka idhi yang igolo nyathi to bladder omak tonde go omako gi uterus. Maseche moko ini yango iweni dhi golo nyathi ti ingado mna bladder. Omiko ni kose yangi dichiel diriyo didek kaka operations medre te kaka tonde go be medre. To ginyalo mako bladder gi uterus, fallopian tubes, ovaries, intestines, stomach, ginyalo mako organs go mang'eny. Koro ka gimoko kamano koro idhi timni surgery mar 2 mar 3 mar 4 to surgeon nyaka ikre ni gigo nyalo betie. Kare mo minyalo penj kan to be osetimni ga surgery. Yes. Mondo ong'e ni ka to anyalo romo gi magi. Anyalo romo gi magi. Makineno scars kanyo ng'ama noseyang samia take care. Nikech inyalo yawe ni dhi adhiya gi pala ni gimi gine tipo mna kiseng'ado kata jambi ich. Mikendo operation bro dwaro various specialists mondo biye. Mondo mikoro jol ngimane. Yeah. Seche ma ng'ato neno chendo ni prof, moro penjori bende nitiere yore manyalo geng'o godo ovarian cysts. Bende nitiere yo moro amora minyalo geng'e godo kapono nitiere ni gin to gin mage. Physiological cysts, functional cysts, follicular, corpus luteum cysts. Menstrual cycle ema kelogi. Onge kaka ng'akoni ng'ama miyo ni kiki ibed gi periods, kiki ovulate, onge. Ema wacho ni necessary evil. To bende ok giduto ng'eny gi kel complications. Nitie mantiere kaka wasewacho cha to linga. Olinga. Koro joma yudo kata complication ok gi ng'eny. Koro seche moko ka in ng'amo senyuol to kiuso combined oral contraceptives mutingo estrogen, progesterone hormones
to seche moko ginyalo regulate your cycles, gi prevent ovulation. Yeah. Mane mod ma pills gi gengo go nyuol. Tongo kuwogi. Gin hormones, gi inhibit. Koro seche moko kigine gi mano nyalo prevent koro wa regulate go. To gibe gin gi side effects mag gi. To kaka gino gengo ma functional gi tek. Gengo ma genetic maneno timre kata korka dongo chakre ich cha. Mano bende onge kaka dwa geng. And inflammation, infection, mano to okwathiedho. Onego bedni idhi for regular checkup. Regular checkup ma include koda pichni migoyo. Yeah. Eka kaka wanyalo gengo tuochego. Yeah. Prof, kapono ntiere wach madi wachnwa kotenre kod chenro ni ma ok digomb ni wiwa wil godo kata matin. Nikech ne wachake mabor mwabiro mos wachopo nyaka ka. Kata ka gimoro amora wi wil godo e chenro ni to mane madiher mondo mi kik wiwa wil godo ka watieko chenro. Gima ok daher mondo wiwa wil go. Health seeking behavior. Yani ibed ngamo hero dende ngimane. Yeah. En gima tek. Jok ma nyuoke e jok ma kendo ok luwe. To dwarre. Omiyo kuonde moko ikete keta compulsory higa ka higa idhi for full medical checkup. Full medical checkup. Kata ka en cancer tiyude chon. Ka en cyst tiyude chon. Ka en blocked tubes okirita rita. Awacho kata kidwa mako ich plan. Mana kaka japur plan puothe. Ok ni inimako ich odhi ectopic. Inimako ich tin gi high blood pressure. Inimako ich tin gi chronic infection. Inimako ich tin gi malaria. Koro ithiedho malechi mabende nyalo miyo kata ich wuogi. Koro kwa nyalo bedo jok ma orito ngimagi. Ma wi ok wil gi ngimani. Idhi titimoni check up. Obedie kata dichiel e higa. To ka shida moro wuok to kata mapod otin no. Ka en rem to pain killers, ma kata joma lando yen pain killers giwacho ni if pain persists, see a doctor. See a doctor. To nitie jok ma pain persists ma iniyudo asebedo gi rem ni higni 3. Anadhi gadhia chemist ta mana mag rem ka. Tingeni rem nyalo bedo ni bedo cost gi shida mang'eny. Ma inikia. Kechremen ga symptom mar gimoro marach. Gimarach. To gimarach no inikia. Itisi mo mana rem. Ka okiyudo to mana muda matin dine laktar. Regular check-up. Na kaka cervical cancer be watimo screening. Midwa ni mondo tim. Nikech ka okoyude koleo. To eka koleo kodi. To koyude chon. To eka kothiedhre. Prostate korka men bende na like that tuoche te. Waherre. Health-wise. Adwokero kamano mathoth. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi, samoro neno chenro ni odwa ni mondo mimed ng'ado ne rieko kati konye, inyalo yudi kanye, kinyalo miwa namba mar simu, bende wanyalo dwoko ero kamano mang'eny. Simba en 0725 33 55 40. Inyalo yuda Kisumu, Mega City Mall. Inyalo yuda Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, Russia. Inyalo yuda Uzima University School of Medicine. Erokamano nya Profesa. Adwoko erokamano ageno ni odiochieng' machielo kendo kwa luongi to wabogo mbaka kotenre kod gigo mamulo ngimawa. Bende atimo erokamano. Mano en Ngire Jaguga, Profesa Jaguga, wang'eyo ovarian cyst. Kotieko to wacho ni waherre. Tema tek ineno laktar. Kikisiki kwega kwea rem, mikweyo rem, ma en ranyisi mar gimoro manyalo bedo ni rach saidi. To kapono nono chak chon, to wanyalo konyore. Ne jogo picha mawa, erokamano makende, ne director na, erokamano nya Philip Ochieng' Wuod Migori, ne jogo mochung' ne duol, kachiel kod taya, Wendy Akinyi, erokamano ahinya ne producer na Papecho Koth, erokamano nya Meja, ne in jahera mar chenro ni kik wiwil gi gima Profesa wacho. Ani iluonga ni Ruth Otieno, oriti masane.
رمضان ده حياتي رمضان ده سماع مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا الأعلى. رمضان ده حياتي رمضان ده سماع مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا الأعلى. When I look at Rian Baraka, I see a great man. I don't know his future. It is only God who knows his tomorrow. But believe you me, God has mtoa ICU for him to suffer. He could not eat via the mouth. Right now, he eats everything. Yenda natuambianga, tunaweza pika kuku. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao dongi. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama ilike polisi timango. Ka yiem tachaga. Ibiro utenda kama ndi chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Okaja duomba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro tima what? Kijoki. Waduong ne polisi. Yes, Yuri. Stop it. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mugi TV. E dwe mar adekni, wapako teko, ng'wono koda yie motegno mar mine manie kanisa mar Seventh Day Adventist. Kokalo kuom yie, chir kod ng'wono, mine manie kanisa gi osebedo kaka ranyisi maber mar bedo gi geno. Kata paka chalo nade, ni Yesu ni nigi teko. Mar nyisa paka ni kwe. Riwri kodwa e timo nyasi mar dwe mar mine ka wang'eyo chiwruok margi, tijgi kod chung' margi motegno. Nyithindwa, dongwarengwa ne wang' Yesu. Dongwarengwa make kata mana rak lawe. Injili ngima, sabato ka sabato, chakre saa 2 okinyi. Jakora mogejoan kamora mora maintiere aidwa kini machiegni e weche manyien mag ang'ich welo kama bende weche mopogore ahinya kotenore kod siasa otedore to ka jatend piny William Ruto kaachiel kod nyawadgi mar ODM ogai mar ODM Raila Odinga
mosoro kendo chope e ogirimiti motenore koda weche mag telo kachiel kod loko moko kuom chenro e pachoka. Warang'ane moko kuom weche mawamiyo pek. This memorandum of understanding is not about sharing positions or winning elections. It is about the people and the interests of Kenya. Its successful implementation could inform the basis of steps toward the establishment of broadly constitutive and progressive formation for a stable country in future. Winjruok marwa ok en mar siasa kata pogo lemo mag piny owacho. Jatend piny William Ruto kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga osingo. Riwruok mar Raila gi Ruto okane pek moro bokane rach moro. Apuoyo niko pokanyal pingo niko nyaka na chak ba kidi nyaka sani. Development maseyudo onge. Handshake or no handshake, Kasongo will go home. Josiasa kod jopiny ogolo paro mopogore kaluwore kod ogirimiti ma okete kogno kod duond bura mar ODM gi UDA. Jod bura mag ODM ochotnegi lemo mopugno e komiti duto mag od bura mamalo. Yokoromo gitudi kodwa e namba mar ote machuok maenari adek auchiel nono kao kamano bede yudowa e mbui mopogore mag oganda wantiere achiel kachiel e mbui mar YouTube, e mbui mar Facebook, yudowa kanya mbui mar X, yudowa e mbui mar Instagram kaachiel koda mano mar TikTok. Nyinga Simfruz Okinda. Kawachako en ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny William Ruto oketo kogno e ogirimiti mar somo paro kendo riwo oganda jo Kenya. Raila kod Ruto onyorore ni winjruok margi oken mar pogo lemo mag telo. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jotelogo osingo mar keto e tim report mar NADCO tego sirikal mag counties chuogo tije ne rowere kod tieko akwede mag dhoudi. E karomo mar historia mar KICC, ogai mar ODM Raila Odinga oketo historia machielo bang' keto koke e winjruok machielo mar tiyo kod sirikal matiyo. Once to every man and nation comes a moment to decide. Then it is the brave man chooses while the coward stands aside. That this unity that you have put together today, Your Excellency and my party leader, is not about the two of you. Because Baba here has seen it all. In fact, he has enough for his and all generations. His Excellency, the President, has sat on all positions. So, in my thinking, this unity is for the young people of this country. It's for all of us. Raila kod jatend piny William Ruto oketo kogi ogirimiti mar somo rieko kaachiel kod tiyo kanyakla. Tumesema tunataka kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja, ili vijana waweze kupata ajira, gharama maisha irudi chini, bei ya unga irudi chini, kodi ya nyumba irudi chini, sawa sawa, na matibabu vile vile imarishwe. Yale yote tuko tayari kushirikiana na serikali ili ifanyike kwa Wakenya wote pamoja. Leo ni ile siku ya kumalizana na ukabila, kumalizana na chuki, kuondoa ubaguzi na kuunganisha Wakenya wote. Giduol achiel, Raila kod Ruto oyango ni riwruok margi en mar tieko akwede mag dhoudi kaachiel kod riwo oganda jo Kenya. We urge all Kenyans who are interested in having a stable, inclusive, and progressive country, devoid of grandstanding and alienation of whole communities and regions, to rally behind this formation in the interest of our nation. I know the kind of difficulty my elder brother has got to go through in getting us to this position. And my brother Raila Odinga, history is going to charge you fairly for what you have done
for this nation. E winjruok makamano mane osom kod jagoro mar ODM Edwin Sifuna kod nyawadgi mar UDA Hassan Omar, jotelogo osingo mar keto e tim report mar NADCO, tego sirikal mag counties, bero uchumi, duoko piny pek mar ngima, rito ratiro mag oganda jo Kenya, kaachiel kod tieko akwede mag dho udi. The full implementation of the National Dialogue Committee report, the NADCO report. Priority issues in the NADCO process, like the cost of living, youth unemployment, establishing a framework for the implementation of the 2/3 gender rule, have been the topics of discussion for far too long and now must be actualized. Kaka yo mar miyo jogo mane oyudo hinyruok e lwet obila kata wito jogi ratiro, Raila kod Ruto osingo mar chulo jogo mane owito jogi kata yudo hinyruok e lwet obila kendo miyo luor ratiro mag ng'anyo. Jatend piny kod jotelo mane oloso e nyasino opako ogai mar ODM Raila Odinga kuom keto piny Kenya nyime kendo kawo okang' mathuon makamano. So I thank you, Your Excellencies, for making brave decisions, because not everyone can make those kind of decisions. Many people, even claiming to be leaders, are weak, so they make weak decisions. They make selfish decisions. They make sectarian decisions. They make decisions that only serve to their interest as opposed to the interest of society. Nyasi makamano kata kamano okoyore kod ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi kod spika mar od bura Moses Wetangula. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kawadhi nyime ni banka olemo madito e komiti za bigo mag od bura maduong' mar Senate, ogai mar ODM Raila Odinga biro medo yudo yuto e committees mag od bura maduong' ma pacho kae kalore gi lokruok mane oneno jumani e od bura no. Spika mar od bura maduong' Moses Wetangula nolando ni yiero manyien mag committees ibiro tim juma mabiro. Committees go makamagi oriwo bar budget, mar labor, mar thieth, mar ohala gi kungo, kaachiel kod komiti mag udo wi oganda. Sharon Ong'ao ni Giler Mathoth. Winjruok e kind jatend piny William Ruto gi ogai mar ODM Raila Odinga medo nyuolo lemo ne jokanyo mag ODM. Kaluwore gi lokruok makoni kod kocha machano neno e committees mopogore e od bura maduong' mamalo. Kaluwore gi maling'ling, duond od bura mar ODM chano yudo lemo madito e od bura maduong' mamalo. Magi oriwo committee mar loso budget, manotelne gi jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro, manyaka sani ibiro telne gi jaod bura ma Alego Usonga Samuel Atandi kaka jakom. Committee mar thieth e od bura maduong' mamalo manotelne gi jaod bura ma Endebess Laktar Robert Pukose. Koribi telne gi jaod bura ma Seme Laktar James Nikala, ma bende wuok e duond od bura mar ODM. Ken Chonga mawuok e kar chung' od bura ma Kilifi South bende igeno ni biro telo ne committee mar labor. Kaka machielo, jaod bura mowal Irene Mayaka mawuok e kaunti ma Nyamira igeno ni biro bedo jakom mar committee mar od bura maduong' mochung' ne riwo wi oganda e yiero mochan tim juma mabiro. Duond od bura mar ODM ok bi yudo mana lemo mar telo ne committees mopogore. Kata kamano, ichano ni gibiro yudo lemo mag jolup jakom e migepe madito moriwo migawo mar lo gi mano mar somo. Kopogore gi yudo lemo mag committees moket tenge ne piny owacho, jod bura mag ODM bende biro bede committees marango kaka sirikal tiyo. Jod bura ma Butere Tindi Scott Mwale biro bedo jakom mar committee mar kweth mapingo piny owacho mar nono buge sirikal, ka Jakwamboka gi Manuel Wangwe maduto wuok e kaunti ma Kakamega gi Bungoma biro telo ne committee mar od bura maduong' mochung' ne menyo mwandu kod telo mar sirikal. Magi duto timore tok lokruok mag committees manoneno e od bura mar Senate juma mokalo, kama ne Senator ma Siaya Oburu Oginga noyier mar telo ne committee mar teko. Senator ma Migori Eddie Okech noyier kaka jakom mar committee mar wuoth. Senator e kaunti ma Mombasa Mohamed Faki noyier telo ne committee mochung' ne rito alwora. Senator ma Kwale Issa Boy Juma noyier kaka jakom mar committee mar ohala gi kembe. Lokruok makamagi timore ka seyo mag jotelo manomako committees madito makamago ne ong'udh oko. Wira ne tiyo machiegni gi mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.
Pod wagedo e weche mag siasa kama jatend piny William Ruto kod Raila Odinga gikone ochuoyo kogi ogirimiti matiyo kanyachiel. Kaka jafwambo marwa Ifinya Kidi lero chal ma kama pod medo nyuolo paro kowuok kuom josiasa mopogore e pacho ka. Ka oganda jo Kenya bende rito gi siso mar neno kaponi winjruokno biro nyago olemo. E kar bago romo ma KICC, oganda jo Kenya kod josiasa mopogore opogore noyuoro kar rombgi ma neno gino wuon riwruok mar Raila Odinga kod jatend piny William Ruto. Nyasino machuoyo kogne ogirimiti matiyo kanyachiel e kind Ruto kod Raila pod medo nyuolo paro kowuok kuom josiasa mopogore opogore ka moko kuomgi siro winjruok makamano to moko bende kwedo. Kolose gwenge ma Tarbo, kaunti ma Uasin Gishu, jating dai ma jatend piny William Ruto Faruk Kibet owacho ni winjruok makamano biro medo chwalo dongruok mar piny Kenya nyaka rang'iny mamalo. Wirani nitie josiasa kod jotelo moko pachoka masiko ka chwalo mana siasa mag pogruok. Tuwapongeze wao kwa sababu leo hii wamekata shauri kwamba Kenya lazima iende mbele. Kuna viongozi wengine huwezi kufanya kazi na wao hata ukitaka. Kazi asubuhi ni ukabila. Akilala ukabila. Akiamuka ukabila. Mimi nataka kuuliza watu ya kama shetani ashindwe ama asishindwe. Jaod bura Manava Kolo Emmanuel Wangwe bende opoyo winjruok makamano kendo singo machiwo sir mar duond bura mar ODM ne jatend piny William Ruto. Baba akilia, sisi wote tunalia. Baba akicheka, sisi wote tunacheka. Baba akiteleza, sisi wote tumeteleza. Yule anakaa na baba ndiye baba yetu. Na leo tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya. Ameketi na baba na sisi kama wanachungwa tunampatia 100% support. Ei otemare, jagoro maduong' mar riwruok mochung'ne johala kata KOTU Francis Atwoli wacho ni siasa makinde ka kinde osethiro ahinya dongruok ma piny Kenya kendo riwruok ma jatend piny William Ruto kod Raila biro medo bero chal mar ochumi pacho kaindi. Komachielo, jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka ochiwo pache kowacho ni winjruok matiyo kamoro achiel e kind Raila kod Ruto en dhogo oganda jo Kenya, wach mabende nosir kod jatend duond bura ma DAP Kenya Eugene Wamalwa. Handshake or no handshake, Kasongo will go home. Wangapi wanaamini hiyo? We have business to do. We are not going to be very, very easy. They probably thought that only certain people can lead demonstrations. They also thought that only certain people can lead the opposition. We wanted to know the opposition from today against Kenya Kwanza administration and their stealing lots will face serious opposition from the people. And the people themselves are going to have to lead in this conquest. If you ever read Imbuga's book, Betrayal in the City, this is such a day today. As history is being written today, at Uhuru Park and KICC, the issue is to be or not to be. The question is whether to be with the Gen Zs or to be with Kasongo. That is the choice we must make. Whether we choose to stand on the side of the people of Kenya, kuokoa wa Kenya, ama we stand on the side of Zakayo, kuokoa Zakayo. Oganda jo Kenya koro keto wengegi maneno kaponono winjruok makamano biro nyago lemo koso oyo. Ifinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Ifinya Kidi mano bende matero wayo mokwongo chenro en marang'ich wera no kanyo ka Otemolo Lucy Atieno wacho neno Ramogi TV e yo makare makilet awuor bende neno wakanyo wacho ni weche mag ang'ich welo oneno mayo maber. Victor Chieng wacho ni Victor from Kibra, Ramogi ler Kibiraka. Voyage of Grace wacho ni awuoro Raila. Nancy Otieno wacho na Ramogi TV ler weche mag siasa onge kuma biro tero wa onego beni wang'i mbele kaka Kenya biro yudo konyruok. David Jones wacho ni en Ramogi maler gima wuoro ni weche mag siasa oko kune. Linet Otieno wacho ni Raila otimatima kaka berne wan wabiro luwe. Michael Obanda wacho ni Kiambu Ramogi ler. Kirenge Javan wacho ni omor gi baba. Nyako Ramogi wakawiyo machuok pod waduogo gi weche mamoko kikidhi mabor.
Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 072638383. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Bende yudo gimoro? Ifwenyo ni en ng'ano manintie gi kushi e room no? Yes sir, donga naseng'isi. Chieng'no ng'ato ka ng'ato nodhi e room mare. To Raj kende ema notero kushi e room mare. Ne gin kendgi. To gima notimre bang'e, donge in inene video ni? Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. E piny ma winjruok manie kind joot osechako kethore. Okine kaka atemo e ngima. Okane nade ngima yitu. Amok tem. Joot nyaka kaw okang' mar kedo gi gik manyalo ketho winjruok. Ano ka bitiyo tich pidho uka, ta pidho nyaka nyithindi. Nyithindo go ok ni wene wuon gi kucho. Dichuo moketo geno ne ir jaode, kale masira mondo orit winjruok e kinde gi jaode. Dibet ni keny ka ng'ato ne nyalo ng'eyo gima ng'ato en. Dikoro onge ng'ama nyombo. Yiero moro amora ma ng'ato timo nyalo kelo chandruok. Parri, ibede bura, iyalri, kineno kama gimidwaro, tibiro kode. Ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Kik bai. E dwe mar adekni, wapako teko, ng'wono koda yie motegno mar mine manie kanisa mar Seventh Day Adventist. Kokalo kuom yie, chir kod ng'wono, mine manie kanisa gi osebedo kaka ranyisi maber mar bedo gi geno. Kata paka chalo nade, ni Yesu ni nigi teko mar nyisa paka ni kwe. Riwri kodwa e timo nyasi mar dwe mar mine ka wang'eyo chiwruok margi, tijgi kod chung' margi motegno. Nyithindwa, dongwarengwa ne wang' Yesu. Dongwarengwa make kata mana rak lawe. Injili ngima, sabato ka sabato, chakre saa 2 okinyi. Ticha beach kocha kure saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga kachil koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kamela na koni ni wang' ne kawada kocha. Nyaka wang' joy mari mar Ramogi TV. Lungani boy handsome mama dawea roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokolo instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Machiegni kendo nyaka Ramogi tok winjruok ma jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar ODM Raila Odinga kawuono KICC. Jopiny ni kod paro mopogore e wi lokruok e paw siasa ma otimore kawuono. Esther Ojwang ochoko pach jopiny kowuok e counties mopogore. Leo tumeweka sahihi. En odiochieng' ma okelo paro ma opogore kowuok kuom jopiny bang' Raila Odinga yie tiyo kod piny owacho.
E kaunti ma Kisumu kod Homa Bay, jopiny orwako mosruok ma obedo e kind jotelo ariyogo. Riwruok mar Ruto gi Raila ok napenge mar Raila osegolo ji kuma bor kendo osetero kuma bor. Koro kumoro amora ma Raila ochomo, ana chomo kode, aonge pingamizi gi mare. Wach ma timore odiochieng' ma kawuono amorgo kendo amorgo saidi. Nikop kaluwore gi kaka wan e Luo Nyanza wasebedo ga kwa Bakidi saidi. To Bakidi ni otamore kelonwa development. Wamor kendo warwako matamre gi non. Kech wan bende waol gi ng'wech ma kila siku. Bunde wiwa, joma moko bende ringe wang'ni. Baba na mor kodi to kendi mora matamre gi nono. Omiyo warwako u gi Dr. William Samoei Ruto Homa Bay ka kendo waneno dongruok kaka timore kendo wamor kendo warwako u ka president. Donjo Homa Bay ka kendo bed gi kwe kendo warwaki mogundho. E counties mamoko, paro bedo ma opogore ka jopiny mamoko rwako winjruok kama mamoko to seyo. Hiyo document imetufurahisha, haijaguza mambo ya uchaguzi ya 2027 kwa sababu Ruto ataenda kivyake na sisi tunaenda kivyetu. Ukweli ni kwamba yale mambo ametutajia kama kupigana na corruption, kuinua mambo ya youth, kuempower counties ambazo ndio zinasaidia mwananchi wa kawaida. Na shida tu zitaendelea, maana kama wameungana tupate mandawa katika hospitali, ama wameungana ili mambo hii ambayo inasemekana ya kwamba kuna mambo ya kiangazi, watu hawana mambo pesa za biashara, kama wameungana kwa kusudi la mwananchi, hapo ndio tungepongeza. Jopiny e gwenge mamoko to umo wigi piny ka gikwedo winjruok makama ka giwacho ni okodhi kare kod dwachgi. Sasa hivi mahali imefikia, Raila amerudi tena kwako. Alikuwa anatutetea, tukaumia hasa kafi vijana, mimi niliumia sana. Tena amerudi kwako. Mahali imefikia, kama ni mbaya, wache kae mbaya. Alirukia dirisha kwa serikali ya Moi, akarukia kwa serikali ya Kibaki, akarukia kwa Uhuru. Tena sasa amerukia hii. Kwa hivyo, hii ni kumaanisha yeye atakagi kiti. Yeye ni opportunist. Akule vizuri, akae mzuri, gharama maisha irudi chini. Kata bed ni paro pogore, jopiny morwako winjruok makama wacho ni gidwaro olos kama oting'o thieth kod tieko mibadhi. Kwa Raila kononje sirikal otemo loso chumi ma Kenya wainyore wayie yegi sirikal mentino lakini wembe ng'atwa but waneno ni omede olose chumi nikech wainyore. La kanya bedo ni ene sirikal to wainyore to rato konya bedo kanyo ni samoro ng'iyo iye to wan wainyore ka. Baba wuoyo kodi direct ni at least the mondo wuogi Trump mondo ji kik tho about yedhe manyocho chungugo, at least ini nyalo winji kumoro amora mibete. Baba kaka isedonje sirikal ni change Kisumu mondo biashara mondo dhi maber nikech biashara rach Kisumu seriously. Giwacho ni koro girito mar romo kod jotelogo e yiero mar higa mar 2027. Watu wanafanya harusi wakati watoto shule wanadai pesa na hakuna. Hii ni mugada ya bure tu, lakini Mungu si adhumani. Tutafukuza hawa wakati ya uchaguzi ya 2027. Kama wanataka kuenda nyumbani wote, yeli vizuri waungane pamoja. Lakini kama yeye hataki kuenda nyumbani, aunge na wengine upinzani akae kwa upinzani yake. Esther Ojwang, Ramogi TV. Kopogore kod weche mag siasa ni migawo mar somo ochako chenro mar ikruok mar tero jopuonjre masani ni e grade mar 9 e skunde mag senior higa manyien. Koloso romo mar jokanyo mane obagi e kaunti ma Machakos, jatend migawo mar somo Julius Migos oyango ni chenro mar pogo skunde mag senior school kaluwore kod somo ma gibiro chiwo oserumo. Ka chike mabiro tayo somo e skunde go ibiro tiek tok twak ma idhi bagi e kauntis duto 47 moyangi kawuono. Jokanye sekta mar somo dorome alap ma People's Park Machakos mar yango twak mabiro timore counties duto 47. En twak mageto ka opach jokanyo ewi okenge mosegoe keto e tim lai mar somo mar CBC kod tayo somo mag senior schools mabiro chakore ayanga higa manyien. We are here to update stakeholders on the status of the competency-based education implementation, to provide a platform for stakeholders' participation in the validation of our senior school guidelines,
Roma kamati morema na thuolo machuok tok jopuonjre mokwongo donje klas 9 chako sombgi. And that's where we are here in order to let Kenya know what we are doing about the categorization of schools, about the pathways, about the competencies of the students that then they need to choose whatever pathways, and what we are doing to ensure that those schools are ready to be able to take either the one pathway or 2 of them or 3 of them. Jagoro mongirore migawo mar somo Belio Kipsang wacho ni skunde duto biro chiwo kit somo ma ok tin ne ariyo kimiyo pek somo mag science. We have 1,600 schools without laboratories. As of today, senior schools, we would want to make sure that all these schools have labs so that to optimize on the facilities that are there and to optimize on our teachers, every school will be required to take 2 pathways. And the science pathway will be taken by every school, and that's why we are putting up laboratories so that each school will be able to take at least 2 pathways. Migawo mar somo bende jotend sikunde mondo hore ka gisingori omenda mag siro sombo jopuonjre biro chope skunde machiegni ni. There is a balance of 14 billion that is remaining to be released for term 1, which will make the 50% of the capitation for the whole year. And we're working with Treasury to release these funds, and they are putting resources together. And hopefully, we hope that by the end of next week, we should be having these funds in the school accounts. Twak moyangi kawuono ni dhi timre e counties duto 14 kama jokanyo e sekta mar somo biro golo pachgi e wilaya mar somo mar CBC. Oganda jiwo mondo ter nyithindgi manyiri mantiere kind higni 10 nyaka 14 mondo yud chanjo mar midhusi ma ong'ere kaka human papilloma virus kata HPV makelo tuo kansa mamako dho ofuko mar kar nyuol masani kelo thoth kata weche mathoth e kind mine mapacho ka. Maromo mine 10 wito ngimagi e piny Kenya odiochieng' kod odiochieng' nikech tuo mar kansa mamako dhod nyodo. Jafwambo marwa ma Migori Jojuma ni kod ler mathoth. Kata bed ni tuono mar kansa mako dho ofuku mar kanyuol, mabende ong'ere kaka cervical cancer koro ng'e, gima kelo kendo en kit tuono mar kansa ma inyalo geng' ka ichiwo chanjo mageng'o midhusino ma ong'ere kaka human papilloma virus. Kwan mine mathoth pod wito ngimagi ka okalo kuom tuoni mar kansa e piny Kenya. Kansa ni mamako dho ofuku mar kanyuol ikelo kod midhusino ma ong'ere kaka human papilloma virus, mabende landore ka okalo kuom terruok. PV viruses ng'eny. Entiere types ma over 100, but one gi high risk types ilong type 16, genotype 16 gi 18. Ka cervix osechako bedo gi gima waluongo ni lesion ko develop gimoro ma di bedo makopono we moko authority to di bedo cancer. Ka en lesions ma less than 75% of the cervix to watimone gimoro miluongo ni thermoablation. Lipot mawuok kuom migawo mar thieth e pacho ka yango ni kwan mine maromo 10 wito ngimagi odiochieng' ka odiochieng' ka okalo kuom tuoni e piny Kenya. Kuom mine maromo 100,000 e piny Kenya, maromo 40 kuomgi yudo tuono mar kansa mamako dho ofuku mar kanyuol e piny Kenya e higa ka higa. To e kaunti ma Migori maromo mine 339 sani odak kod tuoni mar kansa mamako dho ofuku mar kanyuol. Apisa ma ochung' ne chenrogo mag kedo kod tuochego mok gam ma idendo kaka non-communicable diseases e kaunti ma Migori Paul Olik wacho ni tuo mar kansa mamako dho ofuku mar kanyuol pod ni malo e kind oganda e kaunti ma Migori nikech kwan oganda mathoth koro pok owuok oko mar tero nyithindgi manyiri ma e kind higni 10 nyaka 14 mondo koro geng' midhusino mabende kelo tuoni mar kansa mamako dho ofuku mar kanyuol mabende ong'ere kaka human papilloma virus. Between 10 to 14 years, we believe in this age, genjoma poko chako sexual activity. So by the time magi chako sexual activity, nitiere this vaccine osebede dendgi manyalo konyogi protect against the cervical cancer. Chien kanyo wachiwe in 2 doses within that age bracket of 10 to 14, but sani serikal nyocha ndiko barua moro masani brumana chiwe dos achiel. Kaunti ma Migori komenda magana ko pare kod 4 nyaka gana 2 ko pare kod 5 geto chiwo chanjo no mar human papilloma virus ne nyithindo maromo gana 91. Kata kamano nyaka sani maromo gana 56 kende emosekawo chanjo ni target wa as Migori nen over 91,000 girls for this year. And I think we are doing very well this time around. We are past 50%. In Migori, we are so much blessed. One machine, mawanya loti mogodo human papilloma virus Migori ka.
It is the only one of its kind around the lower Nyanza. Wasav area mar Kisii, Migori, and as far as Nyamira gi Homa Bay. Miriambo ma ifungo kod moko moganda nok mar yedhe ma itimo go chanjo ni ma human papilloma virus gin mokuom gigo eko ma osimi oganda mathoth pok orwako chanjo ni ma human papilloma virus. Kano biro ne nitiere a lot of myths and misconceptions. Nang'eny kabisa jine wacho ni mara en vaccine mokel mondo mi nyiwa kik nyuol. Then we engage with the community mwanyisogi the importance of bedo gi nyathi manyako mochuo gini. Moko kudhie kata skunde moko nikech age ni gin nyithindo mang'eny gini e primary school. Kudhie skunde moko yudo ka seche moko pod jopuonj tamore. Then yudo ka nitie parents moko matin ma pod tamore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kambi mar tudruok mar Safaricom odhialo higni 18 mar chenro mare mar oro omenda mano M-Pesa. Jaratije mar kambino Peter Ndego yango ni chenro mar M-Pesa mane ochakore higa mar 2007 oseloko kit ohala e pachoka e weche goeko mag oro pesa kod tiyo kod omenda e pachoka. Isaac Okech ni kod ler mathoth. En gima ne ochakore kaka gima itemo higa mar 2007 e piny Kenya. Ne gidwaro luonge ni M-Jenga, kata kamano nyingno ne okoneno ler. Gie sani, M-Pesa osebedo gino mani achiel kod ngima jo Kenya pile ka pile. Jatend kambi mar Safaricom Peter Ndego opuoyo Safaricom kaka nyalo mar lony manyasani e konyo chandruok ma oganda yudo. And to believe that technology could be a powerful tool for social and economic inclusion. The company embarked on a journey of relentless innovation driven by deep understanding of the customer needs. Jatend migao mar Pur Mutai Kagwe manen jatend migao mar tudruok e kinde chakruok chenro mar M-Pesa owacho ni piny mangima ne okoyie ni gima ber ma otenore kod lony manyasani ne nyalo wuok e pinje Afrika. If it comes from Africa, if it was done well in Africa by Africans, it has to have another explanation.
Elea